Nyakwara Mugia Juang machiegni kendo anyisi ni wakaw mana yweyo madundo to bang' yweyo madundo abo bedo kaduogo koda twaka e chenro mar mine wacho otieno makawuono. E chenro mar mine wacho Nyakwara Mugia Juang otieno makawuono wadwa twak kotudore kod ng'ola mar winjo. Abedo jahawi kendo antiere kae kod wendo mantiere kod ng'ol mar winjo. Kaka pile owacho ni ng'ol ok en ohinga. Ng'ol ok onego bed ni moni e timo gimoro amora e pacho kae. Kalore ni king'ol mano konyiso ni mano e giko mar piny. Inyalo timo gigo madwarore mar mondo mi ine ni inyalo dhi mbele kod ngimani mapile ka pile kaka owinjore. Mane momiyo otieno makawuono Nyakwara Mugia Juang antiere kae kod nyadendi mano Josephine Aska ma en director mano mar riwruok makedo ne ratiro mago mag nyithindo manyiri kaachiel kod joma mine manitiere kod ng'ol mar winjo. Agiyiena mar mondo mi arwak Aska e chenro mano mar mine wacho otieno makawuono. An bende otieno makawuono angatemane mar mondo mi ane kanyalo wuoyo kod gino miluongo kanyo kod dho ngere ni sign language mar mondo mi arwake achiel kachiel e chenro mar mine wacho otieno makawuono. Oimore Aska kendo machiegni e chenro mar mine wacho otieno makawuono. An nyinga en Joyce machiegni. Erokamano. Inyalo mana chako mar mondo mi nyiswa ni in kaka Josephine Aska ne ichako nade riwruok mari mano mar kedo ne ratiro mag joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri manitiere kod ng'ol mano mar koso winjo wach? Okay. En nyinge Aska to tiyo gi federation miluongo ni Fedwen. Koro nochako chenro ni nikech ne en gi chandruok mang'eny kane odongo. Kane odongo nen gi weche mang'eny. Ne ng'ato nodwa temo rocho ratiche kotin. Nitiere weche mag akweda nikech koro ne en gi ng'ol mar winjo. Koro deaf matindo that time mano ndalo ne kanotin no en gi challenges mang'eny. Emomiyo nobet piny to paro ni ber kochako organization mare. Kowacho ni ne nitiere kod challenges mang'eny ahinya to onyalo nyisowa ni organization ma kamae ne ochako karang'o momiyo koro ochopo nyaka kuma ochopo. To sani en higni adi nyaka nochak organization ma kamano? Federation wani nochakore 2008 mano 2008 lakini ndalono ne gichake lakini ne ok ochak ne pod ok oti maber nikech en mano jatelo kono to notimre ni noyudo accident. Koro otuo to memory ne be nolal, pache nolal ma koro nok onyal gine. Koro bang'e eka ochako duogo chako tiyo. Atukoro nyaka sani nyalo nyisowa ni thoth joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri mago manitiere kod ng'ol mar koso winjo oyudo gi e yo machalo nade to ere kaka ojiwogi nikech wang'e ni thothne yudo jogo mantiere kod ng'ol kumoro achiel ahinya to ng'ol mar winjo nyalo bedo matek. Ni en ng'ama en deaf. Koro ne giloso grube matindo tindo kuma giwache weche gi. Koro grube matindo tindo gi koro ka gitiyo gi grube matindo tindo gi ema giyudo young girls to giyudo kendo mine kendo gitimo network gi schools. Koro gitiyo gi skunde mondo girom gi deaf and then again gitiyo gi jonyuol nigi network. Jonyuol manigi nyithindo manigi ng'ol mar winjo be nigi network. Again gitiyo gi kanisa kuonde go nitie jok mang'eny manigi ng'ol mar winjo. Koro ka watiyo gi grube matindo tindo go to konyowa yudo nyiri gi nyiri. Nikech wang'eyo ni e pacho kae thothne wang'e ni ng'ol ma wanyalo wacho ni oyangi. Wanyalo wacho ni wantiere kod ng'ol no mano mar physical, wantiere kod ng'ol no mano mar neno. Gin moko kuom ng'ol ma ng'ato nyalo neno mapiyo. To wang'e ni e kinde mokalo chien jogo mantiere kod ng'ol mar winjo ne seche moko nitiere kaka oket gi tenge kata wach ni sirikal ne ok yangi kaka jogo mantiere kod ng'ol. Nyaka kuma wachopo nyaka sani jogo mantiere kod ng'ol mar winjo bende sirikal ose exempt gi e chulo usuru to ere kaka
kinyalo yang gi adiera ni ng'ani nitiere kod ng'ol mar winjo kendo konego bed nochulo ushuru en bendo yudo benefit kata sir ma jogo mantiere kod ng'ol yude pacho kae. En adieri ni ng'ol mar winjo ni en ng'ol mopondo, ok inyal ng'eyo piyo, lakini tiere koro gin gi disability house, koro gin gi disabilities mang'eny to gin ga gi organizations to gi include ng'ol mopogore to kanyo be gin gi inclusion mar sign language. Koro ng'ama blind nyalo wuoyo, ng'ama nigi ng'ol mar obwongo bende nyalo nenore, lakini ng'ol mar koso winjo ni ji ok nyal ng'eye mang'eny. Koro gi form organizations mondo o advocate negi. Koro sani government osegolo tax no, gin sani ok gichul tax, lakini nyime kono to negi chuloga. Sani gisebedo exempted, ok gichul tax. Koro government be niga gi fund ma gichiwo ne organization mar deaf, iluongo ni organization mar persons with disability, iluongo ni National Council for Persons with Disability. Koro gi organization no government kelo ga funds matin to konyo gi timo. Koro seche moko gi apply ga to girito, koro yudo fund be tek, but National Council konyo gi yudo fund. To nyaka sani wang'eyo ni thothne mar mondo mi sirikal oyangi kaka ng'ano mantiere kod ng'ol, nikech wang'eyo ni jogo mantiere kod ng'ol obed mano kata mano mar ng'ol mar wuotho, jogo mawuotho gi ndiga kata wheelchair, thothne gidhiga osuptal tipimo gi kendo iyango. Iwacho ni idhi e osuptal mar piny owacho tiyango ka intiere kod ng'ol kasto imiyi kad mar disability. Jogo mantiere kod ng'ol mar winjo bende giyudo ga kad mar disability no mar mondo mi giti godo gine ni giyudo chenro duto mag sirikal, koso bedo nang'? Gin gi kad mar ng'ol, lakini koro chon ne yudo kad no ne yot, lakini sani government osekelo policies mang'eny. Sani gitiyo gi e-citizen mondo gi apply for the card no, to sani koro gineno ka mano en challenge maduong' sana mondo mi giyud card no. Sani tek, lakini chon no ng'eny. Koro en challenge ma pod yudo card, but the old card gin godo. To nyaka ne government introduce e-citizen, ing'iso gini mondo gi register kendo eka giyud card. Koro osebedo shida maduong', kendo tiyo gi technology no ok tek, pok giseyudo ng'ama support gi mondo ging'e kaka gitiyo gi e-citizen mondo giyud registration mar card no. Koro en a challenge for the deaf. Koro nyaka nani an kata kuma antiere ni pod aonge card nikech pok a register gi e-citizen. To matiende ni nikech ionge card bende koro chenro mag sirikal bende yudo kositimo nang'o? Anyalo yudo chenro mag sirikal nikech anyalo chiwo kad machon no, but kadhi hospital, kadhi kuonde moko tanyalo yudo services. Koro kadhi hospital tayudo assessment, ayudo kony koa sign language. Koro be kanyo I encourage jomoko mondo learn sign language. Tuonge ni dwe mar 9 mano September en dwe mwanyalo ga wacho ni oket tenge mar mondo mi otieg ji kotudore kod ng'ol mano mar winjo kata gino miluongo kanyo kod dho ngere ni Deaf Awareness Month. Ang'o momiyo dwe mar September ni kata dwe mar 9 oket tenge mar mondo mi obed Deaf Awareness Month? To gin challenges mage ma jogo manitiere kod ng'ol mar winjo kale, to ere kaka gino ma sirikal nyalo timo mondo konygi? Wachak gi challenges mondi kapok wadhi e gino ma sirikal onego tim. Koro challenge maduong' ma gin ga godo en mana wuoyo. Mane challenge maduong' ma gin godo e Kenya ka. Gin gi communication problems, interpreters onge, government institutions jok matiyo kuonde go kia sign language. Koro mano tek, kata kidhi e bank wuoyo
tek, osebedo negi matek ahinya. Koro en deaf. Koro kodwa dhi kamoro amora to nyaka ng'e kaka odhi communicate. To mondo owuo nyaka odhi gi interpreter. Koro mane momiyo negi bet piny to gi chako Deaf Awareness Week month ma en ga dwe mar 9. Koro government be akwayo ni mondo oket communication mondo bed mayot. Koro communication bare en gima duong' sana. Government onego ng'i kaka gikelo interpreters mondo okonygi. Again ka gidhi manyo services offices madongo mag sirikal ting'isogi gi mondo gibed gi sign language interpreter. Ting'eni chulo sign language interpreter to okosebedo mayot. So koro adwaro ni gipuonja KSL curriculum e skunde mondo ji ochak ng'eyo sign language e yo machon. Koro ka ging'eyo basic sign language to nyalo konyo e wuoyo. Police station bende onego giland basic sign language mondo okonygi e wuoyo. Mano nyalo konyogi e chenro mag wuoyo kendo ginyalo yudo accessibility mag services e offices mag government. Anno ka ng'ato pinja kae ni ina aska kaka miyo manitiere kod ng'ol, wacho ni apinji kae ni to be en gi familia, to ka intiere kod familia to mana kaka isewacho ni onego bed ni ipuonjo nyithindo mano curriculum mano mar KSL e skul. Ere kaka seche moko iwuoyo kata gi jogo midak godo bed nyithindo mago maonge kod ng'ol mar winjo? Erokamano. En janyuol to en gi nyithindo 3. En gi nyiri 2 gi wuoyi 1. Koro yawuoyi 2 go tiyo ga gi sign language kendo ging'e wuoyo kabisa. Koro wuoyi matin, nyako matin no to ema pok ong'e sign language, koro wuoyo ga kode through interpreter. Koro kano nyuolo nyithinde to nopuonjo gi sign language. Nikech koro min gi koro ok nyal wuoyo, koro nyaka giwuo mana through sign language. Emomiyo napuonjo gi kapod gitin. Koro nyithinda go wacho Kiswahili, wacho English to giwacho KSL. Koro again ka ok ing'e sign language to in gi nyithindo manigi ng'ol mar winjo to gibedo ga gi tabu mang'eny sana ka gidongo. Koro ka in parents manigi nyathi ma deaf bende onego bed ni ing'eyo sign language. Koro mano nyalo reduce misunderstanding mantiere ga society. Koro parents nyaka bed ng'eyo wuoyo gi nyithindgi. Koro I'm giving an awareness creation ni there's a need mondo upuonjru wuoyo gi sign language. Ilero kanyo makare ahinya Aska, kalure ni adwani wadoge riwruok mari, mano mar Fedwen, mano ma ng'iyo ratiro mar joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri mantiere kod ng'ol mar winjo. Inyalo ng'iswa ni nyaka ni chaka foundation makamani, inyalo ng'iswa ni gin success stories kaka mage kata achievements mage ma usegoyo ma inyalo goyo mbaka kawuono bine ni adira namulo ngima mar ng'ama miyo kaachiel kod nyathi manyako mantiere kod ng'ol mar winjo. Kane gichako federation ni ne gin gi success stories mang'eny, gin gi achievements bende mang'eny. Koro adwa chako gi success story mare. Kane gichako federation ni ne gichako mana matin, lakini sani en proud ni organization osebedo maduong'. National Council bende osemiyo federation no odongo ahinya. Koro gin member of Kenya Women Disability Network. Gitiyo kodgi kanyo nikech federation no sani osebedo ma strong. Koro National Council of Persons with Disability bende ose recognize gi as a federation ma ng'iyo ratich nyiri gi mine. Ginegi develop curriculum. Curriculum negi develop manual ma train ji ma train ji e weche nyiri gi mon e school. Puonjo gi weche nyiri e school mondo gi understand rights gi.
Koro gise train young champions magin nyiri. Koro ka gise train gi to gioro gi skunde mopogore mondo gichak gi train nyiri moko. Mano achievement success story mare. Aya neno ka sani gi kendo gin gi office. Chon ne gionge office mar milwacho ni ma organization mar mine, lakini sani koro at least gin gi office ma ji nyalo biro to yudo konyruok. Koro kar achievement kane gichako nyaka sani, koro ne gin gi 7 court cases, ne gin cases 7 e court. One ne en mar sexual abuse gi mang'eny, ne gin 7 gin e court. To kane gidhi e court ne gi yombo cases 4 to 2 ne otamogi yombo, lakini achiel nitiere court dhi mbele. Koro omor ni at least ne gikonyo. Koro again gin gi nitiere challenges mang'eny e school. Girl children ma gin deaf gin gi challenges mang'eny, lakini gitemo mana mondo gikonygi. Nitiere school moro mane principal otemo rocho rachich nyako. Mano dwe mar 6 chon, lakini dwe mar 6 ne gidhi e court mane gichuno ma principal no wuok e skund no. Koro ka nosewuok e school no, koro federation is very proud nikech gitemo, lakini shida maduong' ni resources ema seche moko tin, but they are proud ni ne gikonyo. Yes, nice. Anno ka ng'ato penjo ka ni penjo na ni ka ukiwinj wach be inyalo nyuolo nyathi gi shida no, an elder young. Mago ng'i mana moko kuom jogo made gombo ng'eyo adiera kotudore kod ng'ol mar winjo. Aska. Koro kapo ni en deafness depend gi gimi luongo ni genetic. Kapo ni family ni nigi nyathi ma nigi ng'ama nigi winjo, nigi ng'ol mar winjo, koro inyalo yudo nyathi ma nigi ng'ol, lakini en nyithinde wuoyo. Again, family ne onge ng'ama nigi ng'ol mar winjo, lakini ka family ni nigi ng'ama nigi ng'ol mar winjo, to mano inyalo yudo nyathi ma nigi ng'ol. Koro inyalo yudo nyathi ma nigi ng'ol mar winjo. Anno ka Byron Ahiru bende wacho ni watching live from Mombasa, and greetings to you Joyce Odur, and also greetings to visitor Mano Josephine Aska. Wacho ka I support women should be in leadership so that they can help in changing our nation, and there are not supposed to be intimidated because they are disabled. Ero kamana inya kum otema bendi yora. Anno kwa dongi daka matin kende Aska. To watieko twak mar otieno makawuono. Inyalo wacho ni nyaka sani wang'e ni sirikal osebedo ka tema ahinya mar mondo mi okonya jogo mantiere kod ng'ol e pacho. To wang'e ni ng'ol mar winjo nitiere jogo matiyo ga gi hearing aid, mano makonyo gi e winjo. Bende sirikal osekelo yot loso kata miyo jogo mantiere kod ng'ol mar winjo hearing aid. To be wang'e ni kar mano tiegruok mano mar Kise sani nitiere kumogera monego be ni konyo loso assistive devices. Be nyalo bedo ni maga achiel kuom gigo mibo ger kuro kata ibo los kuro mondo kony jogo mantiere kod ng'ol, nyaka jogo mantiere kod ng'ol mar winjo. Ero kamano. Kise en gin gi center Kise gipuonjo jopuonje madwa puonje special school. Lakini hearing aid ni joma nigi ng'ol mar winjo ok gite maginyalo tiyo gi hearing aid. To mana kapo ni nitie iti konchiel ma winjo to konchiel ok winji, tinyalo tiyo gi hearing aid. Lakini kapo ni ite ni te ok winji, ok inyal tiyo gi hearing aid. Hearing aid ok nyal koni. Koro jok manigi ng'ol mar winjo lakini itgi konchiel nyalo winjo, to ginyalo yudo hearing aids. Koro kidhi Kenyatta Hospital gin gi hearing aids kanyo. Kise be nigi hearing aids, lakini nyalo bedo matek nyiewo, nyalo bedo expensive. Koro parents mang'eny dwaro ga nyiewo ne nyithindgi, lakini tek nikech pesa bedo expensive.
Akawadhi ka watieko inyalo wacho ni gisani makoro isebedo ng'aduong' kendo intiere kod riwruok mari mano mar Fedwen. Gin challenges mage ma ineno gisani to ere kaka sirikal nyalo konyo e tieko challenges kata chidnade makamano kaachiel kod wachni mogik ka watieko Aska? Alemone ni jonyuol alama ni mondo ka federation nani nyalo yudo kamoro ma ginyalo gedo e office to nyalo bedo ne maber, lakini sani kuma gintiere gin gi office ma gichulo rent. Number 2, jok manigi gol oko konyo. Ang'eni un gi dreams, udwaro achieve dreams maru, lakini ana advocate mana ne deaf gi mon ma nigi deaf, lakini en challenge, osebedo challenge. So again, kidwa achieve dreams gi nyaki focus. Ero kamana ahinya wachni mogik ne jonyuol mantiere kod nyithindo mantiere kod ng'ol ahinya to mano mar winjo ka watieko Aska. Adwa nyiso jonyuol manigi nyithindo manigi ng'ol mar deafness, an ka nikech wuonwa nokonya ahinya. To kane wuonwa notho, dong ineno kuma koro achope nikech wuonwa nosiko wuotho koda e stage ka stage. Wuonwa gi minwa nokoweya, emomiyo an kuma antiere kawuono. Wuonwa no encourage, minwa no encourage, ne gikonya mondo adhi e school, asesomo, koro an antiere kae. Koro wuonwa nopuonja mondo abed nyako maber. Koro an adwa nyiso mana nyiri oko kanyo manigi ng'ol, kik iring ne keny. Kuong achieve your dreams mondo isom, eka inyalo bedo e keny. Koro again, ka in janyuol man gi nyithindo man gi ng'ol mar winjo, konygi mondo gi achieve success margi. Aya, ero kamana ahinya Aska kuom kawo thuolo mari otieno ma kawuono mar mondo mi bi watwak otudore kod ng'ol mar winjo e chenro mar Mine Wacho otieno ma kawuono. Nyakwara Mogi Ajwang', in bende agoni ero kamana ahinya kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa e chenro mar Mine Wacho. To mana kaka iwinjo kin janyuol manitiere kod nyathi manitiere kod ng'ol, obed ng'ol mar winjo kata ng'ol moro amora, kik ipand nyathino, ne ni golo nyathino oko kendo ipuonje, imiye tiegruok e yo makare mar mondo mi odong ka entie nyathi mong'eyo ni ng'ol ok en ohinga kendo nyalo timo gimoro amora ma odwaro gi ngimane kata obedo ni entiere kod ng'ol. To ahinya te dweni mar 9 ma ipuonjo ji kotudore kod ng'ol mano mar winjo, ne ni kintiere kata kod nyathi mantiere kod ng'ol mar winjo, pod inyalo tere e skul kendo ong'e gik moko mana kaka nyithindo mamoko. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e tabro bedo ka duogo adhi mbele kod weche manyiena magoimore. Kik idhi mabor. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokawo okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro, fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migao mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar